Koro nyiri maloyo 200 nyaka sani oseresi sama piny owacho kotenore kod riwruoge mopogore opogore kedo gi nyange mar nyithindo manyiri e kaunti ma Migori. George Juma nigi mathoth e lweny no masani koro med kaso iye e sama weche manyange nyithindo manyiri medore e kinde ma sikuku nitiere ni. Piny owacho ma Kenya e boja ten piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oketo singo mar tieko wechego mag nyango mag nyithindogo manyiri e giko mar higani. Kata kamano nenore ni lekni koro deko ok chopie. Loko kit ng'ato kata mana jaluo manago lake chane gi kaw higni mondo gino rum. Ndiyo biro rumo lakini higani to ok nyalre. Penjo maduong' en ni be wanyalo we gini mondo wakaw pesa motiyogo mang'eny ka waketho e weche matero nyithindo manyiri nyangu mondo wakete sombgi. Nyaka sani nyithindo manyiri mathoth e gwego ma Kuria koro setimnegi nyango e kindeno ma jumbe 2 mokalo. Sani kinde girwakore ka nyithindo machuo ka gidhi e nyango sinde giloko style kaka no chako ng'egi e higni 12 mokalo. Koro gimbe gibedo modernized e timbegigo mondo kik sirkal yudgi. Miyo ok en gima ber nikech omayo nyithindo manyiri thuolo mar somo, omayo ute bende kata mier magigo timore. Wayudo ni sama itero nyithindo manyiri nyangu ntiere dhok nyaka dhiye. Nyithindo manyiri bende malo 200 bende oseringo nyango kendo nyaka sani okete kuondego mag jot. Kiangalia sahi wale ambao walikuwa wamepangiwa watoto wao wameweza kutoroka, wako wengine Kubweye primary, wengine wako Kihancha, wako tunaweza pia Goseso women kwa sababu ni kwamba wamejielewa. Lakini Kuria East unakuta kwamba bado hata watoto wangali wameshikilia, ni kitu iko kwa akili zao kabisa. Now FDM is happening, but wait till March next year, you'll have so many dropping out of school, so many will be pregnant. Those are the things we are experiencing. Piny owacho korwego mok mago mag piny owacho bende pod dhi nyime kod kedo kod nyangeni mag nyithindogo manyiri manyaka sani dhi nyime e gwego ma Kuria. Sani ng'enygi adiere to nitie ng'enygi ma maloko pachgi. To mapod pachgi pokologo jonyuol pod otemo kan maana be pod watemo mna puonj. Kuria imeweza kuwa na mabadiliko hata kama bado ingali ipo, lakini kuna mabadiliko. It was worse those years. Right away it is a bit fair because so many girls can say no and they are not cut at all. Ben Tadhiambo mawuok e riwruogno mami Contrap Kenya wacho ni koro nyaka lok yore ma ikedo kod nyango e pacho kae. Iyudo ni ng'ato nigi master's kata PhD. To gima timore e anyuondgi, gima timore e society to dono lo. Koro mondo igole kanyo kendo is another education. Koro nyisa ang'o midwano watu mondo gini mamini gino oneno ka mini giwuon gitimo. Lakini e culture mar jogi kata mar piny moro amora kizungu koni culture surpasses higher learning. Bedo ni chenro ni mag nyango nyithindogo manyiri ne ochakore e kindeno ma jopuonje koro ne pod timo penj. Luoro koro nitie ni dek jopuonje manyiri e gwego ma Kuria koro ok tim maber e piny maduong' mar higani. We even have young ones who have been told they'll be cut after the exams. Of course, when you know that there is the cut coming and you are doing exams, you can't perform well, you are traumatized. Kata bed ni lek mati kuchigo mag nyango e higani koro dekok chopie, jogo mosebed e okang' manyime mar kedo kod nyango wacho ni koro pod gintie kod geno ne kinde machiegni obiro rumo. George Juma, Ramogi TV, Migori.